gi duoko mare. Pod duoko mana kama ne wagoye mbaka cha. Wang'e ni koro ma to koro wadhi yawe malach ma koro wang'iye mamoko motenore kod duond buche mag siasa gi. Ing'eyo ni nitie gimoro ma nyaka jopiny puonjre kata oganda nyaka puonjre kuom jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ma ne owuok oko kendo modhi ochuogo duond buche mar DCP bang' kane osethiche e telo. To nitie gima dho ngere luongo ni consistency. Kise amua ni mae yo miluwo timake tiling' kuome thi to ji luwo mana bang'i kata bed mana igweyi ma ka gi kacha to ok iwe. Mano gima otiyo ne Gachagua ahinya. Kendo ma gikone ineno kama koro nodhi otene siasa mare. Yiero ma Ol Kalou king'iyo duoko mane owuok ma jaloch yudo ombulu 35,000 to machielo yudo ombulu 5,000. Mano kata obedo ni sirikal nosetiye gi mwandu mathoth kaka neneno ka ne wachore maka gi kacha. Mang'eny en mbaka machielo bende pod igoyo. Ni dibed ni ne en asoya kose en mana dongruok ma bende noyudore mana e kindeno. Mago gin penjo ma pod inyalo penjruok. To pogruok mar ombulu 30,000 nyisi ni Rigathi kwetho mare osemako yo to ok gidog chien, ok gining, ok gidhi nindo yo mopogore ma gisewuok giluwo no. DCP kuom adieri mar wach chal ka gima koro e masawa madiere gisegweyo oko UDA. Kendo aparo ni bang' ombulu ma Ol Kalou no an kaka nene en ni kata jotelo mamoko mag UDA ma pod odong' ei masawa madiere kata Central Mount Kenya ma Central no kidek moko kuomgi nyalo medo wuok kendo ka ringo wuok e UDA no. Kapo ni joma dwaro mondo mi bi yiergi kendo. Koro Nyawinjo kanyo ka jatend DCP wacho ni nitie nyaka jagoro mogire moro mamanye odhiambo. Koro mano nyisi ni UDA e Mount Kenya ma diere ni to dhi medo hinyore ahinya. To ahinya king'iyo bang' kane yiero norumo, tineno ka oganda mawuok e ugwe mar masawa ma ugwe, mano Mount Kenya East, mane iwinjo kana achako go seche ka. Osewacho ni kare ka koro tek kamano, kare wan koro wabiro go kura kiwan. Nikech gin be gikwano ni e thuolo ma oganda mawuok masawa osebedo ka golo jatend piny, onge ng'ato ang'ata mosewuok korgi kono. Nikech ka ging'iyo ni Kenyatta nowuok e Central kocha, giwacho ni Kibaki nowuok e Central, to gichako giwacho ni Uhuru Kenyatta nowuok e Central. Gin korgi koni, ma gibila bila matin mar jalup jatend piny ni. Koro gineno ka gima koro jowetegi mamoko ma gisebedo ka giwuotho godo e wuoth achiel, mamiyo koro gite kanyakla iluongo ni gin e gema, ni kare koro dibed ni samoro jogi ni kod ich lit kodgi, koso dibed nang'o marach. Koro giwacho ni gidwa dhi wuotho e wuoth achiel. Nyisi Gimbe ina omakogi. Nyisi gimbe koro ina makogi nikech ng'eni gema en ga Gikuyu, Embu, Meru, And Gakamba. Kamba. Koro iwinjo ka Ruku wacho ni gigol jini koro dong' ema. Mondo koro giwacho ni gin gi milion moro 2 ma gidhi miyo jatend piny. Jatend piny kapo ni pod gidhi sire lwedo. To Gachagua bende wacho ni tayari ong'e ni milion moro 4 gi dire en godo ei Mount Kenya ka ma kochako odhi omanyo ema ni mochako ochako orwako e iye to gin gi ombulu motegno kata dirom mana milion 7 gi bathe. Koro en mana kwano mar siasa migoyo to gima duong' ka en ni DCP oseyudo teko mathoth. Nikech king'iyo Mount Kenya ng'e ni sama ikwane tikwane koda ka moko kuom counties moko mantiere e hoho mar okak kama chalo Nakuru bende. Iyudo ka Nakuru thothne temo kwan ka gima nitiere koni kaluwore kod kit oganda modakie ahinya e county no. To mana ka Fred ne ng'isi, king'iyo counties gi duto mantiere e bwo gema ni, ombulu mag gi mag od bura dhi bedo mathoth ahinya korka DCP. Mano king'iyo kaka ne wach ma Ol Kalou cha obedo. Ang'eyo ni chien ka ne wabedo kod ombulu mar Mbeere North gini kamano kamano ma bende bang' kanyo neno ka ne ilosoe ni yiero madundo mosetim chien ka gi osebed kiyombe DCP duto. Mak mana ni ingawa ne kwan ni DCP ni noseyudo nyaka kombe mag MCA, osedhi moyudo nyaka Narok. kom, nyaka kom mag gwenge mag Imbo mar Kenya. Koro nyisi ni ok en duond bura matin. To ma bende en gima owinjore bed ni chiewo jomamoko kata duond buche mamoko. Ni kare owinjore bed ni mahino en ni uriwo duond buchu nobedo motegno mar mondo mi uchop e lek modwaro cha. To wach machielo nitiere ka ni yiero ma Ol Kalou oduoko ji e gima iluongo ni drawing board kama ne ji ochako gogo kwano to kare koro kwano koro ichak goye kendo. Duond bura mar ODM kuom ranyisi en achiel kuom duond buche ma nokelo midhiero ne Rigathi Gachagua nikech ODM nosiro lwedo gole e telo ma gikone ODM bende oyudore ka koro nie sirikal e gima iluongo ni broad gauge kata manywanda. Koro duond bura mar ODM osebedo ka nitiere ok en e iye ahinya to en e iye to en oko matin nikech twak moro nitie mowinjore bed ni gitimo kod William Ruto ma kapo ni ochopo kare ka ginyalo biro tiyo kanyakla. Koro nyaka sani samoro kata ODM no pod ok nyal samoro ok nyal bi tiyo gi William Ruto kanyakla kapo ni twak margi ok ochopo kare. Ochopo kare. Koro ODM ni pod bende gin koro kisera. En be ing'e ni koro osebedo nyako misero. Aparo ni kaka wach chalo sani, gima notimore Ol Kalou cha dibed ni nyalo moro ODM kaka duond bura. Nikech koro mano omedo gi mbi moro ma kapo ni jatend piny William Ruto biro irgi, koro nyalo biro ire ka bet obolore matin nikech ong'eyo ni kucho to chal ni koro osedhi. Nikech oseneno ranyisi ni kata bang' kosetiyo gi milionde gi bilionde modhawo, to pod ne ok ginyal chopo kare ma giyude ombulu maber berie ma kata ka ni yombi gi 2,000 moro ne ber berie. Koseyombi gi 30,000 nyiso ni ng'ano yombi to yombi tung' to tung'. To mak mana gimachielo ma bende awuok godo kanyo en ni ombulu 5,000 Ol Kalou. Kane ikawo kuom ranyisi ni in gi kuonde chung' ute bura kata mana 50 kende, to igolo 5,000 e kar chung' kar chung' od bura, pod William Ruto nyaka wuog gi ombulu moro masanja kanyo. Ok dhi wuok, ok odhi wuok hach. Ok odhi wuok hach. Koro en bende ong'e ni kata bed mana en 5,000 kar chung' kaka chung' od bura, to pod obiro yudo ombulu ma bende nyalo biro konye mondo okadh godo loka machielo. Kaka nokadho loka machielo e yiero mokalo, mane ochwe yombo Raila gi ombulu 200,000. Ariyo kende. Koro ombulu kombulu emiwacho ni every vote counts. Ombulu kombulu nigi pek ma en go. Nyicha wago mbaka gi Chris Owino ka nitiere kocha, Ol Kalou. Kendo achako abedo gi mbaka malach ahinya gi Omondi Koyo. Nikech nochopo kacha motelo. E lo duond buche mar National Liberal Party, kato bende e lo riwruok mar kanyakla aput mar iluongo ni Political Parties Liaison Committee. Maging'iyo kaka ne chal mar wach ne nitie. Gima nobedo kacha ni dhano nochodore oko mar go ombulu kar rombgi. Kendo ne en line marabora ma bende kata ng'ama didhir mondo owuog e line onge. Ne giwuok oko kar rombgi ma gigo ombulu giduto kaka ne ginyalo. Kendo ma girito ombuchgi no, ma gi otamo ng'ato ang'ata ma dibed ni nitie gimoro minyalo timo. To dhano ne nitiere kacha manowuok oko nikech ging'e ber mar ombulu. Taparo ni en e puonj ma bende puonjowa e paw siasa ka, kata sama nowuoyo wach mar achiel mar oganda Luo cha, ni sama koro wasewacho ni achiel osebedo, museyiero ni mae koma udhi dhiye, usewacho ni kae ema kama udhi tero mbuchu e okapu achiel, nyaka to koro ung'i ni unyalo chopo e atamalo 100, koso kudno matin to un atamalo 90. Kok unyal timo mano, to ng'e ni kata mana okapu miusewacho ni udhi soyo e ombulu no, buchako go okapu no piny. Koro nyisi ni oganda jo Ol Kalou kata oganda jo Masawa mar Kenya ong'eyo ber ombulu. Gisebilo ombulu no kogoye kar rombgi chien ka. Kendo koro sani ne gichak ginyiso ni kar ombulu kare kigoye kar rombu to onyalo kelonu duoko. Tang'isi mang'eyo ni ma to wanyalo biro goye mbaka bang'e. E yiero mwadhiye ma 2027, oganda mawuok e Masawa mar Kenya dhi go ombulu kar rombgi. Nyaka ng'at mogik. Gidhi go ombulu nyaka ng'at mogik. Ma kata kapo ni in samoro in e jakuo mariek ahinya, nyaka itiye gi rieko machielo ma dikwal go ombulu midhi go e Masawa mar En Kenya. goye gi ich wang'. Idhi go ombulu no. En mar chulo kuor koso kaka mar Ol Kalou, ne en mar chulo kuor. Ok en mar chulo kuor. En ng'ama ong'eyo ber mar ombulu. Inyalo wacho ni en chulo kuor, yes, onyalo bedo.